Siasa mar dhoudi e piny Kenya pok nawinjo wachno. Tiend siasa mar anyuola kendo siasa mar akwede mag dhoudi en ang'o? Be en adier ni kinde mag yiero e kinde ma ji mang'eny neno ni dhoodwa ber maloyo maru? Dibed ni en kinde ma josiasa lokore jomisonari mag kit ngimagi timbe kweregi, kaeto apoya nono giparo dhok mane giwacho chon kod meg mal anyuolagi bang' bedo maonge wach kuom higni 5. Kuom adier, to nade kaka migepe mag kabinet nyiso yo miwuoro pinyruoth manigi winjruok maber. Anyuola ka anyuola tayo migawo achiel kendo nyiso winjruok maber manitie kind oganda koa kuom JoLuo, Okuche, Jomwa, Jolang'o nyaka Masachni. Winjruok ber kendo siasa migoyo gi josiasa ma Kenya en siasa mochwiny. Kata obedo ni awacho kamano, siasa mar dhoudi e piny Kenya ok en mana wach moro matin. En thuon wach kaluwore ni kit siasa magore ema tayo kaka oganda dak kata mana bang' yiero, kendo nyiso kit oganda kaka chal. En ang'o maber kuom josiasa mag Kenya? Sama gidwaro ni oyiergi, giwacho weche mamit aduwa bang' yudo kombe ma gidwaro gilokore le. Giyie kata mana kelo kethruok e kind dhoudi mopogore mondo gidong e telo. Kuom ranyisi, ywaruok mar siasa e kind oganda mar Kikuyu kod Luo e piny Kenya en gima osenya ahinya e histori mar Kenya, kendo osemiyo Kenya obedo gi siasa manigi akwede ahinya nyaka ne Kenya yud loch. Jomo Kenyatta, mane en ja-Kikuyu, ne obedo ker mokwongo mar Kenya bang' yudo loch e higa mar 1963. Ne ochung' ne Kenya African National Union kendo ne inene kaka jatelo ma ok dwar lokruok mane oketo pache kuom tego loch mare. Oginga Odinga, mane en jaluo kendo achiel kuom joma ne ochako KANU, ne en osiep Kenyatta. Kata kamano, winjruok margi ne okethore kane Odinga okedo ne chike mag socialist ka Kenyatta to nohero Western capitalism. Mano ne omiyo Odinga oweyo bedo jalup mar ker e higa mar 1966 mi ochako riwruok mar Kenya People's Union kata KPU, mane en chakruok mar piem e kinde gi Kenyatta. Ywaruokno nokelo tho mar joluo chieng' masaka ma Kisumo e higa mar 1969 kia osuptal mar Russia. E kinde loch Kenyatta, jotend joluo mane siro KPU ne yudo sand, gima ne miyo oganda joluo ich wang'. Jotelo kaka Wesonga Sijeyo, Achieng' Oneko, Ochieng' Anyona, Okuto Bala, Odero Jowi, Luke Obok, Ombewa Achayo, Omolo Agina kod mamoko ne omaki kitudo gi balo gi sirkand Kenyatta kendo kwedo loch mare. Jotend joluo moko be notho e yore mopong'o penjo kaka Thomas Odhiambo Mboya, Argwens Kodhek kod mamoko. Mae ne kelo tuomruok e kind joluo mane neno ni sirkand jo-Kikuyu ne kedo kodgi. Bang' tho Mboya, tungni nobedoe kuma dukni mag joluo mane yudore Dagoretti nomonj gi ji makiare mane olal gi mwandu jo-ohala ma joluo. Wachore ni obila ok nodewo timo nonro e wi wachno, kata obedo ni maling'ling' nyiso ni nitie lwet sirkand Kenyatta e tim mafunduno. Wachore ni mae notimore nikech joluo nobayo mitok Kenyatta gi kite e kinde mane obiro chiwo luor ne rigre Mboya e misa mane timore e kanisa mar Holy Family Basilica. Bang' yudo loch, lowo kod mwandu kaka kembe manowe lwet sirkal gi jo-Ingresa ne opog ne oganda mar Kikuyu e bwo loch mar Kenyatta. Mano nomiyo ji mang'eny moriwo nyaka joluo oneno ni gin jomojwang', kendo mano noketo mise mar kit siasa migoyo e Kenya nyaka kawuono.
kane Raila Odinga oriwo lwedo Mwai Kibaki e yiero mag 2002 e bwo riwruok mar National Rainbow Coalition mong'ere kaka NARC. Mano ne en ranyisi mar winjruok makende e kind Luo kod jotend siasa mag Kikuyu. Riwruogno ne en mokwongo chiwo geno mar tieko ywaruok mane nitie e kind ogendni mane osebedo e Kenya chakre ne Kenya yud loch. Kibaki tosha ne omiyo Kibaki oyudo loch nikech e kinde mokwongo joluo nomakore gi Okuche e kwedo loch mar Daniel Arap Moi. Kuom kinde matin ne nenore ka gima Luo gi Kikuyu ne nyalo tiyo kanyachiel. Ywaruok mane obedoe e kind Raila gi Kibaki bang' referendum mar higa mar 2005 ne omiyo ji ochako bedo gi kiawa. Raila ne oneno ni Kibaki ne ondhoge nikech ne ok oluwo kaka ne osewinjore e nyim yiero mane dhi miyo obed jatelo maduong' mar pinyno bang' higni 5. Tim andhoga mane otimoreno ne oketho winjruok mane nie kindgi, kendo oganda Luo ne okawo mano kaka tim andhoga maduong' mane otim gi josiasa mag Kikuyu. To komachielo, Jo-Kikuyu mang'eny ne neno akwede mar Raila kaka gima ne ketho loch mar Kibaki mane en ng'atgi. Yiero mar ker mar higa mar 2007 nomedo kelo pogruok e kind oganda Luo kod Jo-Kikuyu. Timbe mafundu mane otimore bang' yiero mane onego ji mokalo 1,000 kendo miyo ji gana gi gana mang'eny weyo miechgi ne opong' gi tungni mag Dhoudi koriwo kind Jo-Luo kod Jo-Kikuyu. Joma ne riwo Raila lwedo ne neno ni loch mar Kibaki ne ok owinjore gi chik, to joma ne nie bwo Kibaki ne neno Raila kaka ng'at mane kelo tungni e piny. I said in the past that we are ready to walk the extra mile if that will enable Kenyans to get peace. But today, you have taken the first vital steps in resolving the electoral disputes and conflicts. If you think it's peace in our time, think again. Immediately after this love-in, Odinga's party denounced Kibaki's claim to be the duly elected president of Kenya. They called it demeaning behavior that would undermine the mediation effort and prolong the suffering of the people of Kenya. Kina mar jiwo winjruok e kind Okuche gi Jo-Luo kaka mane otimore higa mar 2018 e kind Raila kod jal mane okawo kar Kibaki, Uhuru Kenyatta, nyiso ni nitie ng'eyo kuom kethruok mane otimore, kendo en wach matek tieko chich e kind dhoudi ariyogi. E yo machuok, winjruok e kind Jo-Luo gi Jo-Kikuyu en wach ma iye lach. Josiasa ong'eyo ni ka oganda oriwore to lochgi marach liero e rapim, omiyo gikone gikelo pogruok kendo tungo wi joggi ma bang'e hinyo dhoot moro. Haikuwa kitu rahisi. Kila mtu pia, hiyo hofu mlikuwa naye, hata sisi tulikuwa naye pia. Huyu mtu tukikutana naye tutaambiana nini? Tutasema nini? Na kwa ukweli wakati tulikutana, tulikunywa chai karibu dakika 45, kuna mtu anaongea, tunakunywa tu chai. Habari ya nyumbani sawa. Habari ya mama ako tu. It took 19 hours and it was not easy, as the president will explain to you later, when we began, because we had called each other all sorts of names. And eventually, after all that long deliberations, we agreed that we now have something that we can actually put together.